Onge mar raboyunga e kuonde thieth mayudore e ward ma West nyaka Kisumu County koro deko kelo medruok mago mag tuoche go mabende koro yudo kotenore gi weche mag terruok. Mano e gima koro kelo luoro ahinya ni kaluwore kod kuom dweche abiro mano mokadho nok mar raboyunga osebedo ka koro ok yudre ka nyaka gi sani koro kelo luoro ahinya moloyo te kinde ni mabende koro nyithindo oloro kendo nitiere dala. Apisa mar thieth bende koro noyango wach makamano kane giloso kodwa. Kumnyinga iluonga ni Nelson Okindo Dhiambo, laboratory technologist facility mar Sangorota. Wan gi shida kum ndalo makoro dhi dwe achiel, shida mar test kit mag pimo tuo maduong' mar ayaki. Mago gigo mwatiyogo e pimo mag ayaki osebedo ka onge kuom wige madhi mana adek, mano close to 1 month. Wakwayo kony mondo gigi obi okelnwa nikech koro shida ok kaka wanyalo pimo ji. Jomoko biro, partners biro to onge kaka wanyalo timo negi test. Sawa. Okay, kaluwore bende gi kaka kondom osebedo ka onge, wabiro expect very soon wadhi bedo gi positivity rate. Tiende ni jok ma biro bedo gi HIV nyalo idho. Maka gino medo dhi malo kamano, ka gino omedo ni onge kamano, kondom kobedo ni onge kamano to kendo biro miyo kendo pod positivity rate no jok ma yudo HIV dhi bedo malo saidi. Koro mano ere maduong' ahinya mar mondo wageng' gigi, wa protect community, wa protect nyithindo, wa protect nyaka joma dongo, protect people living with disability, wa protect nyaka mine, nyaka joma chuo. Chuno wani nyaka koro kondom nyaka wabed go mondo wan bende wabed safe, mondo wabed kata osiptal kwatiyo wati gi chir, nikech nitie samoro ma bende kaka wan joma tiyo osiptal bende bedo ni ng'ato kotiyo gi kondom ok moyudo HIV, kobiro kama samoro watiyo gi sindan moro kuome mwapoko chuo accidental, wabe wan at risk. Koro maendi en gik mabiro giki duto losi to biro miyo wa save population maduong' ahinya. An kuom nyinga iluonga ni Roda Nafula Otieno, atiyo Sangorota kaka community health assistant. Chandruok mon go maduong' ahinya en kaka wanyalo yudo raboyunga. Kuom thuolo mosekalo dweche 7 wasebedo ko kwayud raboyunga, to osiptandwa ni kaka unene ochiegni gi dho nam ma wan gi jolupo, wan gi joma dar koni gi koni, wan gi jo bodaboda, tiende ni jongware. Koro wayudo tich matek ahinya kaka wanyalo geng'o tuo mar kute mag ayaki. Machielo en ni sani nyithindo oseloro, waluoro ni nyithindwa nyalo yudo iye moko geng' nikech kaka wayud raboyunga be onge. Machielo wan gi miluongo ni new infection. Yot mondo koro ji dhi bedo gi new infection nikech yudo raboyunga osebedo tich matek ahinya e facility waka. Koro nwan gi kwayo kapo nono nitie kaka wanyalo yudo kony kaka raboyunga go nyalo chopo, to nyalo bedo nwa maber nikech ok en karwa ka kende, en gimo mako piny mangima. Nyaka chite kamora mora sani ka wuothe yudo raboyunga en tich matek. Machielo en sani piny osebiro matek, mamogo be osebiro matek, makata ng'ato kamako gol siling 10 odhi ng'iewo go raboyunga en tich matek. Kech koparo golo siling 50 ong'iewo go raboyunga to rome ng'iewo salad obaba achiel. Koro nwani gi kwani ka unyalo yudo nwa raboyunga nyalo miwa tich mayot. Sani be wan gi ng'ikruok gige pimo